9% of leaders from lowland ogin manicha jolo dwaro to no chun gigo tieni ko chun gi tieni ngano or they serve the interest of a political party, not the interest of the common wananchi. Magik manyalo kelo arucha ratiro mag oganda. True, awinjo ko chiwo example kata reference kaka social media protest. Kamane the best strategy. Anga mono watiyo gi gino karka oganda wa to wakete ndara then outcome mana chiel kum yore mabendi nyalo tigo kaponi mane anga mono watiyo ga chiel kum kaka mago instead of ka oganda wa to wakete ndara ma at long run to the wit oganda ngin ngamo wit oganda mano ngamo wit mwandu nyasaye piny Marareyo Sharon nitiere pinje anyalo miyi example kaka Igbo in Nigeria. Igbo no tam gi power. No tam kabisa mano tem thirige. Negi bedo piny meg wacho bwana. You man, what we can do, it other things what we can do to earn a living. Wanyalo puro, wanyalo goyo tuke, wanyalo timo kata drama. Kidhi kata tuke minano from Nigeria, jo Igbo mopong. Kingi kata movies minano kata Nigerian movies jo Igbo mopong. Kingi kata oala gine magipong. Negi were gi siasa. 2020 iga mokalo nikane gitemo chung. Iloni Jonobi. Oido kane gingi mwandu kabisa. Podo ka podo magi. Anga mono wa change strategy. Mok ni government in place. Wane mwana ni government raj. Any government in place. Ni wane mwana ni government raj. Anga mono kabila moko be wachini jo Uganda luogi kuro jo marisho. Nekechikuro government mora gine magitiyogo. Ado mi mfano. Mine non manani Uganda luo matiyoge serikal. Onengo kabila moko bene Uganda moram. Uganda maluone. Tiyo bukore gine magitiyoge serikal. Ango mi wane mwana gitiyoge serikal nade? Maybe poki winja. Any government mo obedo form de Kenya. Wane mwane no raj. Kochagi mar Moi, wane no raj. Mar Kibaki, wane no raj. Dibed ni kalure ni giyoga imara zimenge. Ni samoro bende wayanga koro kekwanywando Uganda magluweye. Donge? Kiro ng'anyo nene kamano. Anga mono wan be wabukore ne ya government mora in place ber kodwa. Mora in place ber kodwa. Adwa mi mfano. Interior neighboring communities as Jomeru and Ningat Moroni Mudaura. Meru poko form the government, but they are the richest community in Kenya. Nikech, they work very close with the government. Money reality, the de facto Minister of Finance and President is a human being, is a politician. In any Kenya kati in Africa, kati anywhere in third world country, kipingo opinzani, kipingo serikal, tigolo paro maber, paro nok tigwengu, ikawe titiyo kode pinja neighboring communities, tunu kaka enemies. Onge ngat manyalo kao pesa tumiyo jasigu. Jasigu nga mithiro mono dok piny. Okwami wabukre wachange the political narrative marwa. Ni bwana wan koro okwadwa pingo serikal morabara. Okwane wuon Kenya. Inti other communities be manyalo riwore Kenya. What's wrong with that, my good brother? Karena kamano Okinda kene japiny ka kene neno na kaluore kod paro makamani yoro nwa ote mana kinyalo duoko mapiyo piyo. Hapa Okinda is not a good student of history. Historia gwenye mang'eny. Marareyo seche Okinda wuoyi penjori ni to. Nitie Kenya areyo kose en achiel. Kata ka nino jok mang'anyo. Ng'eni gino ken mar joluo ken. And it is so sad ni Okinda nyalo wuondo. Nikech ng'anyo ken kata mana Nyanza kende en counties mopogore opogore. Wawach makas the mana mapiyo kasto. Ing'e gima timore Sharon. Ma awuoyo go Uganda luo. Ok awuog jo Kenya. Koro nyaka awuog kaka jaluo. Adam kwa mfano kata example. Ing'e oyugi go gango. Aduda kano chung mathuro inyeno ng'eyo. Ne kalambe duong. Kendo kani dhi kata ire to ng'isi ni can you consider it done? Nikech ne otiyo very close with the government. Omiyo wasoni sugar. Makoro mambo ati machiegni gi piny owacho. Omiyo wasoni sugar. Omiyo wakanga. Fruit ne no kata olembe no kelo Yongo University. Plus other things.